Kapod wane mago mag thieth, Sirkalo yango medo omenda maromo bilion 7.8 ne chenro mar thieth ma pacho ka kokalo e budget mabalang' mondo mi okony e bero chenro mag SHA mosebedo ka nitiere kod midhiero mar omenda. Moko kuom chenro mag thieth ma dhi yudo meto mar omenda ma kama oting'o chenro mar thieth mar tuoche matama, chenro mag thieth mokwongo ma ohiny yudo e kuonde thieth mag dispensary kaachiel kod thieth mag joamene. Kaka Cynthia Onyango lero, Sirkalo yie ni adier midhiero osekwako chenro mar okumba mar thieth mar SHA. Kaluwore kod lipot mar Sirkal, oganda maromo milion 19.5 kende ma osendikore kod okumba manyien mar Taifa Care. Kae kwanni oganda maromo milion 3.5 kende ma chulo omenda e okapuno mar thieth. E romono mane okelo jokanyo mag sekta mar thieth kanyakla, ka itayogi gi jalup jatend piny Kithure Kindiki, Sirkalo yie ni en adieri ni ng'ur nitie kendo midhiero moko pod nitie ma okwako chenro mar keto e tim okumba mar thieth mar SHA. We need to do a lot of work, especially the efficiency aspects at the two authorities, the Social Health Authority and the Digital Health Authority. And let us take criticisms and feedback positively. If you're doing well, the public will not complain. Kaka okang' mar kedo kod nok mar omenda itayo chenro mag thieth, jalup jatend piny Kithure Kindiki owacho ni Sirkal geto medo omenda maromo bilion 7.8 ne chenro mag thieth kokalo e budget mabalang' ma ochan pedho e od bura odiochieng' makiny. E omenda ni, chenro mar thieth mar tuoche matama kaachiel kod thieth mokwongo mag dispensary duto dhi yudo bilion 3 moro ka moro, ka thieth mag mine dhi yudo bilion 1.8. The government has adjusted in the interim the funding arrangements for the program through the supplementary budget to be tabled in the National Assembly tomorrow. And in that connection, the 3 areas that have been given additional funding include more funding to the chronic and critical illness fund, which is going to receive an additional 3 billion shillings. Jakom mar riwruok Governors Ahmed Abdullahi kata kamano opedho ne jalup jatend piny Kithure Kindiki moko kuom midhiero magikaloe ma oting'o pek mar ndiko jopiny e mbui mar SHA, ndiko nyamrech nie tich kaachiel kod chudo ne jopiny bang' yudo thieth e osiptende. A limited number, precisely 5,380 claims processing devices in counties. There are frequent system downtimes and inadequate e-claims machines, hampering efficient claim submission and reimbursements. Expanding the device distribution and improving system reliability are essential for streamlining financial flows and enhancing service delivery. For the level 2 and 3 facilities creating financial instability, timely capitation payments will provide predictable financing for these facilities and ensure continuity of service. It's important at this point to note that counties are owed Kenya shillings 7.5 billion in unpaid NHIF reimbursements, which is severely compromising their service delivery. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Tenderuok mar jochiw thieth mong'ere kaka Kenya Union of Clinical Officers (KUCO)